anatupenda sote. Koro Mgajwang' paro medo wuok mopogore opogore kotenore gi wach mar ng'anyo ma bende koro isingo kanyo gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka koro moko kuom jodongo jodongo mag Luo e kaunti ma Homa Bay okwayo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga mondo ochung ng'anyo mag kwedo piny owacho mar William Ruto kendo gimany yore mamoko ma ginyalo loso godo gi piny owacho. Jodongo go ni Odinga omany jatend piny Kenya William Ruto mondo mi gilosgo ewi ng'ur moko ma gin go kar luongo ng'anyo ma giwacho ni geto pogo oganda jo Kenya. Kanyo otelnegi kod jaduong' Nyandiko Ogadi kod jaduong' Ariko Adoyo gisingo medo siro lwedo sirikal matiyo sani. Kenya nyocha osetimo yiero e ndalo yiero manene ji otemo kar tekregi. Nyasaye notelo ne Ruto ma Ruto ema obedo president mar Kenya. Koro akwayo ni kanyalore to wabeduru gi kwe. Nikech siasa kosekorumo, koro dongruok emidwaro. Kitimo gimoro ji paro tifel afela, kitime dipar tifel, donge koro iluwe yo machielo. Ng'anyo ni emosebedo route ma wan go ni wadwa ng'anyo to ng'anyo ni konyo joma nok. Ng'anyo ok kony joma ng'eny ma an gimomiyo ok wadware. Okonyo joma nok, okonyo mana joma ne nie mbele kama ne ringe mane ng'anye no mane otelo ne jigo, to ok oduogo kony wananchi man chien kama wadaken. Wananchi duogo ka koro ni oseneg ji 5, oseneg ji 10, oseneg ji 20. Jopiny eminego, joma ne ng'anyo kata odongo ma kinego to piny ngima dhi wacho ni oneg ng'ane. Wan kaka jodongo and more so kaka Luo Council of Elders, wa preach peace. Jodongo gin e ogai makelo kwe e piny. But giwacho ni palipo wazee. E, palipo wazee hapaharibiki jambo. Koro nyiso ni kama jodongo nitie.